Jalup jatend riwruoge mag lakteche mabende timo radiography kata Society of Radiographers e pacho kaendi migosi George Owiti opuoyo piny owacho ma pacho kaendi kanyakla kod sirikand counties kuom medo kwan gigo eko kata equipments mag x-rays e ute thieth ma pacho kaendi. Koloso e kinde nyasi mar odiochieng' radiography e piny ngima, migosi Owiti bende opako jakom kamiti mar thieth e od bura ma pacho kaendi Mikai Sabina Chege kuom konyogi e neno ni bill mar gayo chike tijegi ochwal e od bura kendo gikwayo jo od bura ma pacho kaendi mondo obi okal bill ma kamano ero mondo okonygi e neno ni giketo chike magayo tije kanyakla kod chiwo tiegruok mar dino rode mag dakteche mabandia kata kwak radiographers e pacho kaendi.